kuom rawere ojiwo jowetegi mondo ochung' motegno kendo gimany yo mar yiero jotelo matindo mopogore gi mago motelo sani. Kagiloso Vision Grounds, Mukuru kwa Njenga e bure Nairobi, ogai ma duond bura mar Inject Party leader Morara Kebaso kod rawere ma jaked ne ratiro Kasmuel Mokore okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo ochiw luor ne duond jopiny kendo odew dwachgi. This is the beginning of a youth for youth movement. And we are saying this. We are not too young to lead. The young people of this country can lead. Hakuna kijana atapiganishwa na wanasiasa. Wengine wamekuwa wabunge miaka 30. Wengine wamekuwa wabunge miaka 40. Lazima tuungane vile tumeona hao politicians wazee wameungana. Tusipoungana watatuangamiza. Vijana, ningependa kuwaarifu kwamba hapa katikati yenyu ndio viongozi wenyu wako, si ndio? Na tunataka tuendelee pamoja, tuseme kwamba haijalishi wewe ni wa dini gani,